To king'iyo mos gi joma no violate MOU mar NAC coalition ma 2002. Nwaneno ka Raila omi kwed kuom MOU mane gin go mano bedo prime minister. Gibedo gi ywaruok chopo nyaka election ma 2007. Waduto wang'eyo gima notimore e Kenya ma omiyo wabedo gi kes maduong' kabisa e doho mar ICC. To mano nokomono Raila dok piny kaka Dr. Njikal nowacho ni ka nodhi e mochari. And I was privileged nikech ne an achiel kuom security marito Raila. Nawuotho gi Raila e mochari kaneno kaka joluo kod nyithi Kenya oneg malich gi kod lisasi. Joma nowang' Naivasha ne wan privileged mar daro joluo ka wuok Ruiru gi mana Naivasha kwa wuok e buses kanwa kelo gi neutral grounds. Nen masira malich manotimore jo Kenya. To Raila nong'iyo mago te nikech both sides of the political divide ne nitiere headliners. Kibaki ne nigi Martha Karua gini kocha. Kata Kalonzo gini mano nena window of opportunity mane gi capitalize on mare yudo power. They became headliners. Kan one of the preliminaries meetings mare arrangement mar coalition government mar Kibaki kan itime Serena. Ni neno ywaruok the first 1 month, first 2 weeks. Mane ker mar John Kufuor mar Ghana nobiro manotemo rewo wigi manotamo wang'e manodok. Kofi Annan obiro mokwongo motemo rewo wigi manotamo. The second one emanobire emanekoro nitiere a level of tolerance. Not chuno Raila mar make an independent decision. It is on record kanitiere including jatenda wa party leader Mara Masani man Ker William Ruto. Ne Raila make a very unpopular decision mar ceding grounds on kaka arrangement mar sirikal mar barwabar noketi nechalo. So that tells you about Raila. Raila no value the peace mar Kenya, unity mar Kenya as a nation. Koro king'iyo the burial for Raila. For Raila chien kata nchawacho e TV moro chien ka ni Raila kaluwore gi statement mar governor ma no se apologize Manyeri kowacho wachno. To na wacho gimoro to pod anwosane ni Raila is more dangerous dead than when he's alive. Nikech ang'o? Raila no build a near fanatical following. I would term them disciples mag Raila. Raila no secret a movement magin jogi ka gin jok moko ma the movement mar Raila, the vision maneno ge joka and the loyalty is not transferable to anyone. Onge ngat mangima sani e ODM or outside ODM ma loyalty ma disciples mag Raila nyalo bedo transferred to. Mane momiyo moving forward nyaka wakuongo ng'e ni Raila kopo ere kaka wadwa rito chuny jogo ma Raila johera mage. Nikech jogi it could be a time bomb. Ojabedo a time bomb ni nyaka wa avoid gik manyalo provoke emotions maggi. Nikech the only person mananyalo kwero johera mage to senindo. King'iyo the history mapping iyudo ni joma ne nigi mbii machalo Raila iyudo ka kuonde mane ikogi iwinja sana ne pando ne oganda kod johera. King'iyo kata mana po mar Dedan Kimathi nopand kar ik mare nikech ang'o wabeberu ne temo avoid a situation moro ma po mar Dedan Kimathi ne nyalo with ma bind no unite jogo mane kedo ne mau maloyo kane opodo ngima. Na king'iyo kata didwa mar Mwageno mar Lejo Maria tiyudo ka po mar Mesaya Ondeto o unite jolejo maloyo kane podo ngima. Mane wiyudo ka pilgrimage ma jolejo timo every year kagidhi e liende. To mago kwang'iyo sani waneno kata liend Raila sani osechakore achaka. To Raila ni dhi unite joluo across the political divide. Kendo gino riyo sani maloyo kata kane Raila ngima. How I pray no medo ariwa to riwa